I will just cover the common ones. One gi hepatitis A. Hepatitis A landre e yo mar kichamo chiemo mobedo contaminated gi fecal matter gi oko matin. Samoro yudo ni hygiene noko timore nade no korit ler. Koro ler mano korit ni kelo ang'owa tuo mar hepatitis. Okay. To hepatitis A en ng'enyne ochango ga maber. To jok ma dhi kuonde ma hepatitis A ni ng'enye to wamiyo ga vaccine. Yes. To kwadwa geng'e to nyaka wang'i ler mar chiemo, nyaka wang'i safety mar food, to nyaka wang'i ler mar pi be ma wamodho. Kasto wan gi hepatitis B. Hepatitis B owacho ni onya biro kuom jok manigi HIV. Kasto onya biro kendo ne nyithindo matindo. Monyuolego min gi ne ni kode to timore nade to wakwayago onyuolego. Inyalo yude kokalo kuom remo. Yes, inyalo yude kokalo kuom remo. To kendo inyalo yude e yo mar kinene mar ndoa, tendo la ndoa be nyalo kele. To koro hepatitis B ni adwa emphasize nikech en onyalo bedo acute modhi mochangi, to samoro nyalo tamore chango modhi mobed chronic. Iwinjo chon ji ne yude through kata mana blood transfusion. But now blood transfusion ni medo ng'ato remo ni osebedo safe. Koro tek ahinya mondo yude from blood transfusion. Koro ng'enyne ji yude from ginene body fluids. Kaka mag ringruok. Yes, pige mag ringruok, saliva, blood, sweat nyalo yude. Koro jok matiyo osuptal be nyalo yude. Nikech koro gidil gi ji te, gidil gi jotuo. Koro kok gikaw necessary precautions kaka rwako gloves, kaka disposing sindan maber, to ginyalo timore nade ginyalo yude. Koro acutely en wa manage to wamiye supportive management. Ka fever timi, ka midhusi ogoi to midhusi ne motimore nade emwa control. Aya ka ene in king'ok to ng'ok ne motimore nade emwa control. To kendo kodhi obedo chronic to thiedhe bedo matek, to most of the time thiethne bedo lifelong. To iyuarigo ngimani. Kasto kendo some of the yedhe mitiyogo kuom thiedho tuo mar ayaki be mitiyogo e hepatitis B ka. Ma sama ng'ato nigi hepatitis B to nigi tuo mar ayaki, samimiye yath nyaka imiye yath matimore nade ma target these two. Yes. Koro ng'ama nigi hepatitis B no kiwacho ni yedhe mag ayaki ma samoro bende onyalo konyorego to manage himself or herself. Koro embe ikete program mar yudo andila mag kute mag ayaki koso nang'o? Koro embe ikete ikete yedhe mag yudo mag ayaki go. Garambe ni malo manade ne ya. To king'iyo alwora ma ji odake mang'eny mopogore opogore, king'iyo Kaluo maluongo ni Lake Victoria Basin